Sirkal ochako yudo achiedh nade chenro mag tok golo chik matamo migao mar somo dhi nyime gi siro somb jopuonjre mbalariany kitiyo kod chenro manyien midendo ni University Funding Model. Ma timore kinde ma jokanyo e sekta mar somo kotelnegi kod jatend migao mar somo Julius Migoso Gamba obago romo mar ndalo 2 e boma ma Naivasha mar lalruok e wi yo manyien ma ibiro tigo e siro somb jopuonjre e kuonde tiegruok mamalo. Simpros Okinda nigi ler mar wachni. Lek mar jopuonjre moyo 200,000 manotimo penj mar klas 12 higa mokalo mar medore somo koro ni kama tek kalore kod achiedh nade matama masani okwako chenro mar sirikal mitiyo godo e siro somb jopuonjre. Ing'eto ma tarik 24 dweni Doho nyono kar tiende ni migao mar somo ok nyal dhi nyime kod tiyo gi chenro machon mar siro somb jopuonjre manochungie tich higa mokalo kaluwore ni odhi ataro mar chik. Magi timore kinde ma jokanyo e sekta mar somo obago romo mar ndalo 2 e boma ma Naivasha kama thor mar wach en yudo lai makare mar siro somb jopuonjre kuonde tiegruok mamalo. Kane gitwako jofwambo, jokanyo oseyudo kuom wito oko chutho chenro no ka giwacho ni biro kawo thuolo malach mondo yud lai machielo mar siro somb jopuonjre ahinya monego donje mbalariany higani. The new funding model may have had its challenges, but was it all bad? Because if you look at the universities, they were able to get more resources, as the PS has said, from 44 billion to around 82 billion. How can we collectively condemn that this funding model is not working? It has worked. The stakeholders have said it has worked. So sometimes we should differentiate between politics and the realities. Gilero bende ni ng'eto no dhi leo chenro mag somo ma onego beni chakore e higani. Because they are not able now to place students. That's why they have not even opened the portal to allow for students to apply. And if there are challenges, how do we address them? Migao mar somo koro ni kod luoro e wi kama omenda madhi siro somb jopuonjre dhi wuoke tok ng'eto mar doho ka jokanyo e romo no koro ji mondo yud yo machielo ma sirikal dhi tiyo godo e siro jopuonjre. True elephant in this room right now here is the question of how we shall adequately fund the 246,391 candidates of the 2024 Kenya Certificate of Secondary Education examination who qualified to join university. Jagoro maduong' mar somo mamalo Beatrice Nyangala kata kamano ojiwo jonyuol kod jopuonjre mondo kik bed gi luoro kaluwore ni gitemo matek maneno ni jopuonjre odonjo skul kendo yudo sir moromo kowuok kuom sirikal. In due course, we shall provide proper guidance for opening the Kenya Universities and Colleges Central Placement Service portal for the 2024 KCSE candidates to start selecting their preferred courses of study in colleges and universities. Migao mar somo ni kod paro mar duoko chien kwan jopuonjre ma sirikal siro kaka achiel kuom yore mag neno ni sirikal okawo ting' jopuonjre matin ma onyalo yudo negi omenda. Simpros Okinda, Ramogi TV. En odiechieng' mar 3 ka moko kuom osiptende mag ji